Ripod mana gwenge mag Nyanza koro kawuok e mag Luo to ka Nyanza gwenge mag Kisii en ni koro duoko makare nokelo mor ahinya ne jonyuol, jopuonjre kaachiel kod jopuonj bende. Skund jawuoyi mano ma Kisii School, Nyabururu mano mar jomanyiri kaachiel kod Kiage e kinde skunde moko kaka Tumaini mago bende noyudo duoko makare. Kisii School nogolo jopuonjre 518 ma bende koro oyudo kata oyudo marks no matero gi achiel kachiel mbalariany ma siro kod piny owacho duto kuom jopuonjre 569 maende notimo penj makama. Jotend skunde go ma Tumaini, Nyabururu, Kiage gi Kisii School noloso kendo koro gipuoyo tije matek ahinya motim ka itimo kod tudruok makare. Along journey, but we thank God we are here. The mean of the school is 8.900. We had a candidature of 40 students. All of them qualified to university. The last one is a B minor. Thankful to the Almighty for this chance He has given us. We are thankful for the results that we have had, and it's not because we are better than the others, but it's because of hard work. Just like to encourage the rest of the students out there, and any other person who, in case of success, just have that commitment, hard work, and also put God first. Last year we had 8 A minuses. This time we have 32 A minus. Last year we had 52 B plus. This year we have 82 B plus. B plain last year was 73. This year B plain are 87. B minus were 90. Now the lower grades are coming down. B minus from 90, now we have 78. C plus